Watieko kanyero dweni mano mar abicha kabende odiochieng'no makiny nyasi mabendo osebed kirito kabisa nyasi mano mar Madaraka ma 62 mabende timore e kaunti nero ma Homa Bay e alap mar Raila Odinga mano mayudore kanyero e chuny boma ma Homa Bay kuma bende wantiere koda reporter marwa George Bati mabende ogo touch kanyoero king'iyo kanyero mano kanyero George Bati kentiere Raila Odinga Stadium mano kanyero Homa Bay mondo koro nyiswa ni to weche chalo nade jopiny osechopo gin oko kanyero nikech motelo e wawinjo kantiere okenge mopogore mabende koro keti ne donjo e alap no bobedo konyiso matuti to gin mage mabende oseketi gi nyaka sani motelo ne nyasi noero mano ma odiochieng' makiny wantiere koda weche mamoko mabende waluwo kamago ma omiyo pek gin magi. Our gates will be open for any person maybe who may have traveled from far and would like to sit in the stadium. We expect in excess of 30,000 to 40,000 coming to be part of these celebrations. Rangach mar alap mar Raila Odinga Homa Bay ibiro yoko gwen kendo iloro kachop sa 11 kinyi ka olok chendo mag wuoth e bomano ne nyasi mar Madaraka. Komiti mar od bura mochung'ne chike mano JLAC odayo dhoji ma olap dhogi ndong ne bedo jakom gi commissioners e duol mar IBC. Oran gi mana kwayo jo alara ginyisa nang'o manotimo na nyathi. Tho nitie dhano tho but at least wang'eni nyochalo nade kata ang'o manyo kelo tho mare. Ang'o monego nyarwa mane penjo ma jonyuol japuonjre ma jegni 10 kod 7 kaunti ma Kisumu manyo tok nyathigi wito ngimane e skul. Weche manyien mago mag Madaraka kanyakla kod menyo ni gigo eko mabende timore mano e kaunti nero ma Homa Bay boma ma Homa Bay poda dhi mana nyime kabende mago duto waiko ni odiochieng' makiny duto te wantiere mana e alap no chakre nyasi no chaki nyaka giko mare machiegni weche manyien magi mago imore iluonga ni Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno par bende ni odhi bedo bang'e kanyero koda tok marwa mano mangeso kangeso mara mine wacho kopogore kanyero en ni gisani nyasi noero mar 62 mano mar Madaraka oikore kendo kiny ayanga otimore e bomanero mano ma Homa Bay kuma bende ikrok maka kod kacha oseketi mondo wang'e mathoth ewi ikrokego eko mabende oseketi wantiere koda jafwambo marwa George Bati mano kanyero George Bati kantiere e stadium noero mano mar Raila Odinga mantiere e chuny boma ma Homa Bay. Bati awinjo na peni ntiere moko molor ntiere kuonde moko ma jopiny okinjo bende dhiye kabende stadium noero iyawe kogwen koso se yawe nyaka sani jopiny donjo. Erokamano Jael wacho ni ikruok mogik kore timo king'iyo chien kata konde mopogore gi kinde ni adiri makende ni giko mag ikruok ema koro ochopo imulo mana modong matin kamoting'o muono kombe ka ikete nying welo mowinjo bed ni kiny chopo e alwora ni kaachiel kod jotelo midewo ipenjo kapo ni kuonde ma ji donje oyaw gi thuolo ni kar sa 9 mar midhiambo apisa mag arita ma ochung'ne arita e alwora ni ne onyiso jopiny ni mondo gidhi giywe mondo kaber to ang' gimond kogwen mar chopo kendo giyud kuonde bet e alap ma Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay e kinde magikore ne nyasi mar Madaraka mar 62. Oganda kaka nogol ni mondo odhi oywe nyaka sa 1:30 mar odhiambo makawuono dhorange ne pod jopiny luorore kar giparo ni dipo ka chuny apisa mag obila ogonyore mondo yienegi gidonje i alap ka gibeda ka giwacho ni gin giyie kata bedo mana giyie nindo bedo wirani kiny gokinyi giyud kuonde mag bet mondo gin bende gichwoyo wang'gi kaka idhialo nyasi mar Madaraka mar 62 kata kamano gi kinde ni gionge jomodong' ka gin apisa mag obila ma keto arita kaachiel kod jogo ma medo duso
kuonde mag bet, koting'o kuonde mag bet mag jotelo midewo kaachiel kod range midonjo godo ma oketie otembni mantiere kod bandera kata otembni mani kod rangi mar bandera mar piny Kenya, manyiso ni adieri en nyasi mar piny Kenya. King'iyo kuondgo, apisa mag obila koting'o obila mapile, obila mag kanga, obila mag majoni kaachiel kod apisa mamoko bende nitiere morwako lep obila, nitiere morwako lep nyadala, gin duto gintiere ka kendo giluorore mar neno ni chenro duto ket kare ahinya mondo mi oket okenge mong'ith mabiro geng'o rochruok moro amora mar arita manyalo neno e alap ma Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay. Jael, king'iyo alap ma kawuono wantiere ni en alap mantiere kod nyalo mar ting'o ji ma ok tin ne 10,000. Kata kamano geno nitiere ni samoro oganda nyalo donjo ka moingo 10,000 no, kendo ibiro migi thuolo mar bedo kata kuonde ma opidhie lum ma igoye mpira mondo giyud thuolo mar neno kaka chenro mar Madaraka Day biro dhi nyime. To bende ok mana mano kende, oket kaendi wang' jowi madongo ma oganda ma samoro diponi obet gi chien mok nyal neno ka jatend piny kaachiel kod welo mamoko chiwo twak ayanga, to kod jogo ma bende biro pangore kaka moting'o jolweny kaachiel kod apisa mamoko mag arita, wer ma ibiro chwal kaendi, joma ok bi bedo machiegni kodgi oket kaendi wang' jowi ma biro ng'ong'onegi wechegi mondo ginegi machiegni kodgi mana ka joma obet kanyo ma wechegi wuokie. Jael, nyaka gie sani weche omed ket kaendi kendo wageno ni bang' thuolo machuok kende ibiro chak gol chik mondo ng'ata ng'ata manie alap ka ma ok en apisa mar arita kaachiel kod jogo momiting mar neno ni oketo kenge mag keto lai mopuch kendo mong'ith ne nyasi mar Madaraka ma kiny ibiro nyise mondo mi odhi oywe nyaka chop sama koro ang' ne yaw alabni ka ochopo kogwen makiny, ka wach ni gimoro kar sa 10 mar okinyi owinjo bed ni ang' oseyaw ka mondo jopiny ochak yudo thuolo mar donjo ka ipangogi kod okenge mowinjo bed ni giluwo ka oting'o range e kind range aboro manitiere ka ibiro nyisgi ma gibiro tiyo godo mondo chenro odhi mong'ith. Jael, ok ang'e ni in gi penjo moro amora kopogore kod mago. Abati en mana wang'wa ma bende koro waketo mana kanyo. Ang'e ni inti akiani isemako kar bet, idhi nindo kanyo kosi bende inena kaka jopiny. Gima ng'eyo ni en ikruok ma bende imedo mana keto no. Erokamano Jael, sironyo mako ganda e yo ma opogore opogore. Wan ka wabiro nindo bedo mak mana ni gima wanyaka wane ni Nyakwara Mugajwang' oyudo ler duto mabiro wuok e alap ma Raila Odinga Stadium e bomani ma Homa Bay. Mane singo marwa kendo mane mwageno ni wabiro timo nikech wan ka wayie nindo bedo mondo Nyakwara Mogi ong'e gima timore. Erokamano ahinya mano Kanyero George Bati. Jomoko bende ne gombo ng'eyo ni to oko mar stadium mano Kanyero boma ma Homa Bay, wang'eni boken boma maduong' ahinya, to chalo ni thoth jo Kenya odhi kono ero, oko kocha chalo nade? Jael, okodich adieri king'iyo kata mana kwan pikipiki magin jorimbo mag boda boda manitiere, kit nyamburko maringo macherore masuore chuny boma ma Homa Bay ka gin kwan mamalo ahinya. Kamoro amora midhiye ibiro yudo nyamburko ma tiendgi dongo ma bende kitgi nyiso chia mag welo ma odonjo e bomani ma Homa Bay. Koro king'iyo chuny boma odich, apini odich ji cherore kendo kata mana nindo inyalo saga asaya joma di bed ni nyalo gombo nindo nikech gima ni kaen nyadhi chia mori lo sironyo emokwako thoth oganda ma samoro nyalo romo godo kata kidudori godo kata koponi ikawo thuolo ni moro mar cherori kipenjogi to ging'isi ni yawa asego rieny telo ber wameduru keto kwe. Magi moko kuom weche ma iwinjo ka jopiny manitiere alwora ni wacho. Chuny maduong' ahinya bende en ni gin gi mor nikech chenro mag dongruok magi mag ohala bende iyudo ka tuomore ka kod kacha kendo jo ma inyiepo medore ma nyiso ni dongruok mar kata mana luorruok mar omenda e chuny boma ma Homa Bay ka bende omedo idho malo. Jael, en mana mor ka iwinjo weche miwacho gin weche manyiso geno kaachiel kod nyadhi ma ikelo kod Madaraka Day ma 62 ma idhi alo odiechieng' makiny e lap mar Raila Odinga Stadium ka. Erokamano ahinya George Bati, wabedo mana kodi kendo odiechieng' makiny wabende ang'eyo ni ibo lerono matut weche ma bende dhi nyime e alapno kanyakla kod nyasi makamano. Mano Kanyero biro bedo Kanyero George Bati kanyakla kod jafwambo moro ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich ma bende biro bedo kanyo kendo wabotudre kodgi kiny chakre kogwen mondo wang'e to gin gik mage madhi kanyo. Ali Abich bende ne owuoyo koda County Commissioner ma bende owuoyo ewi yore mag wuoth kanyakla koda rita ma bende oketi ne nyasi no ero makiny.
Ikruok osetieki ne nyasi mar Madaraka Day ma higani mibage laptuke mar Raila Odinga odiechieng' makiny ma idhi telo kod jatend piny Kenya William Ruto ka wendo mare mogwelo e nyasino en jatend piny mar Slovenia Nataša Musar. Komisona e gwenge mag Nyanza Flora Muoroa e twak mare kod jofwamb weche ne okoni arita kwe osejiw e laptuke mar Raila Odinga kama kiny itimo nyasi ma kamano kaachiel kod boma ma Homa Bay mangima motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani. Muoroa ne okone weg nyamburko ma kintio ga paya mowuok Kisumu kadonje boma ma Homa Bay to ni e wuodhegi mapile ma ok otenore kod nyasi mar Madaraka Day ma higani mondo kinyo bargi apaya molare kochomo Imbo nyaka Rodi Kopany ka gidhi nyime kod wuodhegi nikech kinyo ok ne yienegi donjo chuny boma ma Homa Bay kinde ma nyasi no dhi nyime. All motorists coming from Kisumu and Kendu Bay direction and heading to Mbita, Oyugis, Rongo, Kisii and Migori towns and have no business in Homa Bay town are advised to branch off at Olare and lead to Imbo Rodi before proceeding to their destinations. Secondly, all motorists coming from Kisii, Migori, Oyugis and heading to Kisumu and have no business in Homa Bay town should branch off at Rodi, head to Imbo and rejoin the main road at Olare and proceed to their destinations. Bende ne okoni apaya mawuok Junction Kodoyo kadonje chuny boma ma Homa Bay kod mawuok e stesen nyamburko manie boma no kochimo Junction Kodoyo dhi lor ka ojiwo weg nyamburko mondo ti kod apeni mamoko mawuok Junction Kodoyo kadonje boma no kane okoni bus stem matingo jopiny kabiro e nyasi no bende biro chungi e skul primar ma Homa Bay. Motor vehicles coming from Homa Bay town but not attending Madaraka Day celebrations from the direction of Rodi will be diverted at the Kodoyo Mbita junction to use the new road to the main Matatu stage in town. Those coming from Kisumu direction and going towards Rodi will be diverted at the Matatu main stage and head to the Kodoyo Mbita junction and proceed to their destination. Number 4, motor vehicles from Kisumu to the celebrations will be diverted at Makongeni. Therefore, the prison proceed to drop passengers at the stadium and park at either Asego Comprehensive School, KMTC, Tourist Hotel, Gotrabuor Primary School, St. Ambrose, Gotrabuor Secondary School, or the SDA Central Church compound. All buses will proceed to Homa Bay Primary School compound for parking. Ka jopiny makiny yuore nyasi makamano ibiro yienegi mar donjo laptuke mar Raila Odinga saa 9 mar kogwen nyaka saa 11 mar kogwen makoro gibiro lore laptuke no. Beginning 3 a.m. our gates will be open for any person maybe who may have traveled from far and would like to sit in the stadium. But we request everybody to be seated by 5 a.m. Ikruok osetieki laptuke mar Raila Odinga na nyasi mar Madaraka Day odiechieng' makiny. Tenarita kwe jojo piny makiny oyuoro nyasi ni endi mondo mole laptuke ka saa 9 mar kogwen ka ibiro lora yanga paw ni endi saa 11 mar okinyi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich ma bende sani koro keto mana yweyo ka bende oikore ne nyasi ma odiechieng' makiny. Komachielo en jatend piny William Ruto wacho ni nitie dwaro mar keto kenge mag tieko lweny ma piny Sudan mosebedo ka dhi nyime kuom higni 2 nyaka sani. Kaka jafwambo mara Efi Nyakidi lero, ywaruok osebede kind kweth ma Sudan Armed Forces kod Rapid Support Forces gino moserocho kwe ahinya e piny ma Sudan. Ruto eloso e kinde limbe mokwongo mar jatend piny Slovenia Nataša Musar ma bende ne ni pachoka. Higni 2 tok lweny ma e piny Sudan ne chakre. Jatend piny William Ruto koro kwedo lweny makamano kowacho ni osekelo chandruok mathoth ne jodak. Ma kata obedo ni e dwe mar 2 higani, kweth mar Rapid Support Forces mong'ere kaka RSF nochwoyo kogne ogirimiti machako sirikal manyien ma New Sudan Alliance. Nyasi ma bende notimore pachoka kendo nokelo seyo kowuok kuom oganda jo Kenya. Wirani en yo mane ma jatend piny William Ruto noyie mondo gima kamano otimre pachoka. The real big problem that we have is in the Sudan, where war rages unabated,
There are two generals that have no regard for human life, and the war in Sudan is heading towards carnage, and it is already in the realm of a human catastrophe, and that all levers need to be pulled regionally and globally to stop the carnage, the human suffering, and the tragedy that is unfolding in the Sudan. Madam President. Ruto noloso kama ikinde manorwako jatend piny Slovenia Natasha Pirc Musa e kajot mare boma ma Nairobi. Kaluwore gi Ruto, piny Kenya tiyo kanyachiel gi pinje mamoko maketo kenge mag nyayo kwe piny Somalia kod alwora mare. We have agreed to continue collaborating in efforts to foster peace in the Horn of Africa, the Great Lakes region, and globally. I did take time to explain to Her Excellency what we are doing in our region, in Somalia, to stabilize that region and to work that country and to work with others in the awesome process that is currently underway in Somalia. E kindego, piny Kenya kachiel kod mano mar Slovenia nochweyo kogno e winjruok mabiro konyo bero chal mar siasa e kind pinjego. Pinje ariyogo bende ochopo e winjruok ni nitie dwaro maneno ni pinje Afrika oyudo thuolo mosiko e chenro mag arita ma e riwruok pinje kata United Nations. Our discussions also touched on the urgent need for reforming the United Nations, especially the Security Council, to better reflect contemporary global dynamics. We acknowledged that the multilateral system must evolve to reflect present-day realities and ensure greater equity, inclusivity, and accountability. You know, the world is having a lot of problems nowadays. And believing in United Nations and international law and humanitarian law, this is something very close to my heart, and I know it's very close to the heart of your president as well. So Slovenia and Kenya are going to cooperate on this multilateral fora, the only one we do have. And I think it's really, really very important to ascend this. Magiduto, timore motelo ne nyasi mar 62 mar madaraka e kaunti ma Homa Bay, kama jatend piny Slovenia Natasha Pirc Musa oyangni e wendo modhial. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Raila Odinga nyiso jotelo ma kaunti ma Siaya okethenge ywaruok mag siasa kendo giket mbele chenro mag dongruok kolose liele gwenge ma Alego Songa. Raila wacho ni campaign momondo owinjo chung ka omi thuolo jotend kaunti no mondo tim tijgi. Raila bendo kwedo weche maliekore ni nitiere gwenyruok e kinde kod governor ma Siaya James Orengo komedo ni jotelo mag kaunti no biro limo kar jot jatend piny William Ruto e juma manyien. Notene gi kin mamoko governor kod senator ma kaunti no ma Siaya. Sani kaka Siaya ka wewe ni sirikal ma Siaya ka nyaka mi thuolo mondo tini jo Siaya. Okamano campaign ma chakre machon gi kio kon gimoro chien campaign biro. Okamano dal ma campaign biro to yawra ni biro tino ma sani munda jini ti gi joge duto te. Kamano Nyocha awinjo ka jomoko ne paro ni wan gi ywaruok e kindwa gi ji e wach mar kata dhi Nairobi. Adwa ni mondo anyisu ni onge ywaruok ma kamano kata matin. Onge ywaruok ma kamano kata matin. Kendo kwa wabiro dhi kaka jo Siaya, wabiro dhi kaka jo Siaya gimoro adi achiel. Raila Odinga nyalo terwa kamoro nikech osesandre ni piny. Kata nyoro ka wan Homa Bay. So Raila ong'eyo ni wakelo dongruok to bende oparo ne president gik mok dhi maber. Oparo ne. Emomiyo an bende kama ntie. Kaka nonyuola. An ok inyal loka. Mae kita.
Komiti od bura mochung'ne chike mano jela odiechieng' ma kawuono dayo dho jokanyo auchiel gi jakom mar IBC mane jatend piny owalo. Okang' ma kamae biro tok doho maduong' ma pacho kae ng'ado bura chieng' tich ang'wen mar jumani mondo chenro ma dayo dhogi odhi nyime, chenro mano chungi kaluwore gi bura mane jokanyo adek odonjo ne jokanyo mano owal ni chenro nokotim kaluwore kod chik. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Will allow the vetting and approval process in Parliament to proceed. Bang' yudo fungruok kowuok kuom doho, gikone jokanyo abiriyo mane jatend piny owalo mondo ta duol mar yiero mar IBC ne oda dhoge. I, Erastus Edung Ethekon, Jerry Deritu, the whole truth and nothing but the truth. Karen Kigen Sorobit, so the Emperor Dual. Erastus Edung Ethekon mane owal kaka jakom mar IBC nobedo orindi maliet bang' bedo jalno mokwongo mano dadhoge chenro no mano chakre saa 3 mar okinyi. Ethekon noyango ikruok mare mar tayo duol mar IBC ponono ni biro puodhe gi od bura mamalo. I took this role knowing very well that there's a lot that is expected from us. There's a lot of issues that Kenyans are worried about. The issues, of course, of guaranteeing them free and fair election as per the Constitution. The issues of credibility, the issues of trust. I will be guided by the Constitution of Kenya and the laws of Kenya. Kaluwore gi liet mar komne, kako osebedo kanenore kind thuolo mag yiero mokalo. Erastus oyango moko kuom lokruok mochano kelo e duol mar IBC. Leo ran away to South Africa if you bugger the election and you leave us fighting one another. Chair, this is my country and I love it very much. That is why I came back. The moment I take that oath of office, I will know I have crossed just from being a mere citizen, enjoying rights in this country, but I will immediately become a duty bearer. E kindego Erastus bende noyudo pek mar duoko moko kuom penjo kaluwore gi tudruok mare gi jotelo mamoko. Mano penje kanyalo biro thiro tije e kind thuolo mabiro. I've known Honorable Nanok when I worked with him as the county attorney for Turkana while he was serving as the governor. Whatever the relationships, whether familial or friendship or people you have gone to school with, which I'm sure some of them are in this house, no man is an island. Kane dayo dhoge jokanyo mamoko mowal ka duol mar IBC bende noyudo pek mar duoko penjo kaluwore gi ratiro e apise magisetiye ne ikruok mar tiyo e duolno. Kata kamano, ne gichiwo moko kuom paro manyalo bero kaka itayo duolno mar IBC. Bringing in expertise in boundary delimitation because it fits in very well with my area of specialization as an expert in surveying and geospatial sciences, and that this is something I've done before. As has been alluded to here, I was very much involved in the work that brought forth the 290 constituencies that we have today. And I believe that I'm in a position to add great value in that respect. I'm also a team player, and secondly, I also am very well talented in negotiation, in mentorship, and also be able to mediate in circumstances where the problems will arise. We also need to start by, from the boardroom and requesting the chairman to do the gazettement so that we do voter registration, because it ought to be continuous, because that is also another way of securing Kenyan rights. Mr. Chairman, I am related to Honorable Junaid Mohammed. I am his brother-in-law. I'm a Kenyan and I qualify to apply for this position. And I did apply for this position. And I was on the 1,800 names that were put on the newspapers of the list. And I applied. My name was on the list of the 1,800. And there it is. All I see again is there's a list that has come out and there's an addendum that's come out. If, inshallah, we get this exercise through before we are time-barred, then something will be done. But I'm aware that there is active litigation out there, so we are not sure what time this may be settled.
Chenro mar dayo dhojo kanyo abiriyo mag duol mar IBC notimore kaluwore kod ng'eto mar doho. Kata kamano, ponono puodhgi kod od bura maduong' ma pachoka gibiro rito kapok gichamo muma kaachiel kod nyinggi pedh e gazet. Mano kaluwore kod bura mantiere e nyim doho. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Bunge Towers, Nairobi. Erokamano nya Sharon Ong'ao kuom report machalo kod mano mabende koro terowa e yweyo wa mokwongo. Erokamano nya Robert Asoyo kod familia mare kontiere gwenge ma Yimbo wacho ni uluwo weche manyien e yonero makare. Dickens Olo ibende wacho ni to Siaya County ema koro iyuagi, wacho ni neno kaka weche timre Homa Bay. Ka Bishop Obondo iwacho ni neno Ramogi TV kentiere Kibogo Dala. Machielo inyisa kendi ni Joram Owiyo iwacho ni wuod Ahero ibendi luwo weche manyien. Akwayo wuodi Rabalo orni namba daktari mano Doris Makitengela geno mani boyudo kanyakla kod ote mari mabende inyisa godo kendi ni Ramogi TV lera dua ka nyasi oserumo kiny to bang'e nyaka MCAs ma Homa Bay nyiswa ni equitable share mar National Revenue ma wayudo kowuok e sirikal mamalo timang'o. Mano kanyero penjo ma iwacho ni Otieno Olo Gor jakendera tiro mar oganda e county nero mar Homa Bay. William Nyadawa ka intiere maweg wacho ni intiere gi Brenda Nyauyoma umor gi weche manyien gi biro mar madaraka Homa Bay chwa kwe kende iwacho ni ema walamo. Brian Pinky ibendi wacho ni iluwo weche gi ka intiere Sibuoche Kanyamkago gi kanyo bende wadhi godo e yweyo ka waduogo to wadonja twak marwa mano mar mine wacho kikidhi mabor. Duto teka unusi gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. E gweng' mokwe kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Dikir pigno. Kadhi e dhoodno kinyiso ni auma. Nyakiwenu dichuo. Dako moro ne uchiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dako machielo. To ng'ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' nyieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondi bi ikonya bet koso nitie gi seda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge moro amora. Hera ne olokore tho, osiep to nolokore masira. Ne wipi e Winam Cinema Jumapil saa 2:04 otieno. Kik bai. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach
makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Ei gweng' ma Ogam ei Nyamonye, rowere omako pur kaka okang' mar kedo kod onge mar tich. Nakoso school fee. Koro gisani yor pur ni sepuonja gik mopogre opogre. Godhiambo kochopo to ok ni wamaji. E wang' Moses Oginga, ma osebedo ka puonjo rowere wetene kaka ginyalo timo pur makare, ma en resruok margi. Poka pur no konya, wapuonjo nyithiwa mnowealo tete, bagi duto gidhi e school. Koro pur no nodonjo e remba. Wuok tich, sa 1 kod sa 3 mar otieno. Tudri gi Cynthia Onyango ka okelo ni sigana mar pur reso rawere. Kik bai. Machiegni kendo machiegni kabisa e chenro mano mangeso kangeso mano mara mine wacho kata tarik 28 e dwe mar abich piny ngima ng'iyo weche eko mago mag ria ka bende otenore gi weche mopogore opogore ahinya ing'iyo kaka ichwalo taulo mag ria ne jopuonjre ahinya jopuonjre go ma onge kod nyalo to kaluwore kod manero nitiere bende weche maka kod kacha ma bende pod kelo midhiero kata chandruok e kinde ma ng'ama miyo ahinya nyithindo manyiri ni eria kawuono ni e studio e chenro ni mar mine wacho antiel kod achiel kuom mine ma bende chwalo taulo mag ria ne jopuonjre e skunde mopogore opogore pacho ka imore machiegni e mine wacho. Erokamano Jael. Inyalo mana ulori matut ing'e kaka waulore ga joluo. Yes. Erokamano Jael. Nyinga Skola Akinyi. Anyaka Mreri Mbita to wadak Migori County. To koluwore gi mbaka mawago kawuono aja chwalo taulo mag ria ne nyithi school, especially primary school. Koro mano gima timoga iga ka iga. Nango ni yiero, ere kaka ni yiero ni mondo mai koro tich ma koro itim? Gini nochakore ka ne pod atin, ka ni primary. Koro naneno ga ka school mane antiere mana kuma natime class 8 aneno ka nitie ane poka chako yudo diedwe lakini naneno ka joma nwasomo go moko no sechako ngato ni class 6 7 8 to sechako diedwe to onge gi taulo. Koro nobedo ka aparora ka adongo alafu ingeni sani koro wane wasebedo mine mewacho go wane nyiri makodok e gweng tiwacho ni ingeni machanyar ngane nembe nosomo mana kae koro nyithindo matindo beng'igi wacho ni ambe chieng' moro adwa ni abed kaka en lakini en gi challenges seche modhi school seche modhi somo to achiel kuom challenges ma nyithindo nigo en ni gionge taulo mag ria gi koro nobedo na kaka pek to naneno ni mano e yo achiel manyalo konyo gigo mondo gisom. Sama koro itimo mane wacho ni koro ni dok e skul ma bende ni somi. Ng'ato nyalo penjere nitiere jomoko ma bende nyalo gombo wacho ni an kaka Jael ni wang'ia ni to Raburko Guta primary mantiere e dala wacha ere kaka nyalo chwalo taulo gi en ni inyiew gi pesa ni koso nitiere tudruok moro ma mibedo godo ere kaka iyudo taulo gi michwalo? An kaka nochakore anyalo wacho ni mara nochakore ka school mana time class 8 iluongo ni Aonge Dhiang primary school. Koro kana nyiso ji ni an ng'e natimo school nasomo Aonge Dhiang primary school to giwe ni en nying moro machuogo. Koro chieng' moro nyiso gi ni adwa ni adhi kon nyithindo mani kono. Koro osiepe na koro akono gi ni chieng' moro abiro tero kono mondo udhi une ni adier nitiere school miluongo ni Aonge Dhiang to kono e kama nasome. Koro na woya gosiepe na tanyiso gini magi achiel kuom challenges ma nyithindo manyiri nigo e gweng' kuma ae. Koro kana nyiso gi kamano to achako campaign miluongo ni Adopt a Girl.
adopt a girl tineni kaw ng'amok nyathini to koro ing'iyo ne pads koro ka wacho ni nyaka achiel tiyo gi pad paket achiel e dwe achiel koro ka nyisi ni kawe for a whole year higa achiel ing'iyo ne pakta 12 koro ka pakta achiel siling 70 tanyisi ni Jael in wami nyako ni in ibro ng'eyo ne mar higa achiel koro ikaw siling 70 igo gi 12 ting'iewo koro ka anyiso mana ji ni an gi nyithindo 130 to kamane kaka wachoko pesa to wang'iewo to wadhi mane kaka ni chako kamane kaka na chako kamane kaka na poda dhi mbele lakini seche michako gimoro nitiere kaka jibe neno ni gimitimo en gima ber ko iyudo ka osiepe moko wuoyo gi osiepe gi moko kata nitiere kata ndalo moko mane mama mboga na kumang'iewe alot oneno ka ikelo taulogo to penya ni gik mang'eny gi utero kanye tanyiso gi ni gi e school ne nyithindo manyire ma embe no ng'iewo koro yudo ka gini dhi mako chuny ji ma ji koro golore kata jok moko makia ng'ato gocho no nyisa ni awinjo ni timo gima kamae to ng'ato oro ni pesa ama oro taulogo koro yarore mana kamano nikech ma en gima thoth joma mine timo to penjo ma ji penjore en ni onjo bed ting mar piny owacho nitiere kinde moko ne gichake kendo ni chwalo taulogi ne skunde kokale migawo mar somo nogole migawo mar somo okete migawo mar kit chwech ang'o miyo ng'ato bo penjo ang'o miyo donje tij sirikal gimo miyo wadonje tij sirikal mabe anyalo nyiso jo manie telo maneno ni okoningo bed ni watimo kamano lakini nikech nitiere rem chunowa nikech ing'eni dwe en gima nyako yudo ngore ma sirikal nego koso sirikal no weyo an ka aparo ni sirikal no weyo chuth okochal kaka joma no kawo maziwa ya nyayo mapod gi babawa gi ni pod wacho nyaka sare onge nyathi skul masani nyalo nyisi ni dwe ka dwe enong'eyo ni oko parre gi weche mag taulo mag ria koro wakawo ting'no nikech en gima nitiere ok en gima gi dhongere wacho ni it's not avoidable en gima timore dwe ka dwe to ka ok watimo kamano to nyithindo gi ema dhi hinyore koro ok inyal rito sirikal ni wabeda ing'eni wanyalo rito kikibidwe ni sirikal pokoro nwa taulogo nikech kochopo tarik do kochopo tidhi e dwe koro chuno wani kaka wayudo ting'no to nyaka koro watima kamano koro sirikal be obiya to tim gimoningo gitim gi allocate funds kumoningo gi allocate lakini kapok gitimo kamano to chuno wani nyaka wakaw ting'no sama idhi chwalo tauloge aonge dhiang primary school thothne iwacho ni nyithindo ma ichwalo negi taulogi gionge nyalo kata nyalo gi ni piny onge kaka janyuol wango kwan ni wango nyiew taulo maria koso wango yud chiemo gima moko go to sama igoyo kwan ni nitiere gima chielo ma bende wich wilgo ma en suruaru manyako ni nyaka taulo maria nyaka ondhi gi suruaru magi bende uchwalo negi mago be gik ma wachwalo negi nikech inyalo miye to koro koonge chupino to onge kaka odhi rwake koro yudo ni kata ka nyisi ni Jael ami nyako achiel idhi ko watimo campaign mar adopt a girl no ami nyako achiel tanyisi ni taulo paket achiel en siling 70 nyaka wamed pesa moro kanyo mondo wachak wang'iew ne chupi ma 2-3 monyalo konyorego nikech koro kata kwa miye to onge chupi to onge kaka taulogo dhi konye mana diere ritruok e kinde mag ria sama nyithindo gi nitiere school watni inyayudo akia kaka aonge dhiang chalo but inyayudo ka nitiere skunde moko ma bende kata choche mabeyo onge sama odwaro ni mondo odhi olok taulo sama oseloko taulo iwacho ni ritruok makare weche mag hygiene magi koro biro nade nikech iwacho ni hygiene bende nyaka bed mamalo thoth tuoche mag joma nyiri kata joma mine biro e kinde mag ntiere ria kaluwore ni arita ok ni kare koro yudo ka mago be chal iyudo ki ichako gimoro ichako program achiel kasto koro kichopo kacha tineno ni nitiere gik moko ma
mang'eny ma pod onego ilosi. Iparo ni nyithindo gi pi be gionge go ma bro konyogi gibed maler seche mag dwe. Ifwenyo ni cho bende onge. Koro ineno ni gino ok orum kar ng'iewo taulo gi. En gimoro maduong'. Koro pachi be nyaka koro yawre ni ere kaka wadhi konyogi. Lakini nikech koro waonge nyalo, pod waonge nyalo mar koro gero kaka cho, samoro idwa kata kelo pi, pod ionge nyalo no. Samoro be kidhi kono to jok moko wacho ni gidongere wacho ni you have political ambitions. Kamande kaka jiparo to imanyo komane to in mana kanyo mondo ikony nyigwengo. Koro yudo ka mago kit gik ma waneno to koro waparo ni ng'ama nyalo donjo ma kel pesa manyalo konyowa mondo walos gigo mondo kiko bed mana ni watero negi taulo go to wachako waduogo Nairobi to watieko wachno. Koro wawegi gin gi taulo to giritre maber. Koro mano chal ni watimo tich nus. To kwa timo tich nus to koro onge gima konyogi. Thothne iwacho ga ni koso taulo mag riagi keto nyithindo manyiri koro gidonje timbe moko ma ok ne kare. Sama uchwalo taulo gi ne jopuonjre, nitiere puonj moko ma bende umiyogi to kantie to gin puonj kaka mage? Nitiere puonj ma miyogi. Mokwongo puonj ma wakwongo nyisogi en ni onge wich kuot e weche ria kata weche dhi dwe, nikech mae kaka Nyasaye nochweyo. Ochalo kaka kinyalo dhi oko tigo mpira iyudo kuok. Koro neno mokwongo watemo nyisogi ni kik bed ni wiyi kuot, nikech machoch Nyasaye, minete yudo ria, minete dhi dwe. Mar ariyo, wawuoyo gi nyithindo ma wuoyi be wanyisogi ni magi matimore kik bed ni koro ok wuo gi ja klasi kata nyako mabede bathi e ndalo ria ni koro ineno ni olil. Kata nikech ing'eni muma be ni wachoga ni kane mon dhi e dwe to noko yienegi donjo e kalu. Koro yudo ka ma en puonj ma ji osebedo kodongo go. Ma nyiri yudo ka gin gi wich kuot ndalo ria, ok gidwa ni gidhi skul, ok gidwa ni kata ng'ato ng'e. Iyudo ka samoro nyako no bedo to remo dhi omuomo. Koro wich kuot no watemo golo kwa wuoyo gi jopuonj, wuoyo gi jonyuol be, nikech kaka an taulo na mokwongo baba wa ema nong'iewona to noyudo kata kapok nachako dhi e dwe to nwanie supermarket to oluongo mama moro penja ni togi gi be ng'eny kae, ere ma iparo ni ber, nikech nyarani dhi skul sani to ningo ng'iewni. Koro neno onge wich kuot, kata babau nyalo ng'iewni. Kata sani kaka ang'ongo ni kadhi dala to baba dhi e chiro tanyalo nyise ni baba kang' iduogo tikowna. Koro onge wich kuot moro ni oneno ni ang'o ma nyathina ni koro nyisa in nyis mamau kata dhi nyis mama moro. Koro watemo be puonjo jonyuol gi jopuonj kata gi nyithindo ma jowuoyi ni onge wich kuot e wach ni, en mana chwech mar dhano. Iparo mano nyalo kelo lokruok maduong'. Ahinya nyaka konywak pach nyithindo ma yawuoyi konywak pach joma chuo e wuoyo kata chwalo puonje weche mag ria. Kelo konyruok maduong', nikech iyudo ka kisewuoyo kodgi kamano to koro ji koro nyalo wuoyo, nikech nitie nyithindo moko ma seche ma gidhi e dwe tok nikech luoro ma gin gono kata wich kuot ma gin gono ok ginyal dhi nyiso japuonj. Jok moko ok nyal kata dhi wuoyo gi janyuolne nikech wich kuot no. Koro seche ma wich kuot no osegol tiyudo ka en mbaka ma ng'ato nyalo wacha ka en thuolo. Koro ineno ka lokruok dhi bedo maber, ma kata ka nyako dhi to onyiso janyuol kata onyiso japuonj tinya onyalo yudo konyruok. Molo koro pondo to giyudore ka koro gine timbe moko magalagala mok konygi. Erokamano ahinya. Deko ni nyathi ma nyako ok dhi skul e kinde mag ria, samoro nyalo bedo ni onge taulo go, but be wang'eyo nitiere midekre moko mabiro, samoro ibedo matuo. Nitie jomoko ma bende koro gini tuoya ahinya ma onge nyalo. Inyalo nyiso gi ang'o? Mano to timore kata ne wan. Iyudo ka seche moko seche bidhi e dwe to nding'i rami, kori rami, okay ionge ngufu kata minyalo timo go gimoro. Koro mwatimo kanyo en mana ni wawuoyo kodgi, wanyiso gi ni ma gima timore. To koro ing'eni chandruok no bedo mang'eny ka
ene rem odhi dwe to taulo be onge go. Koro nitie mana gima wanyalo konyo kaka dhano kuma wanyalo chope nikech koro samoro rem kata ka mi Panadol to Panadol no konyi. Koro waneno mana kuma wanyalo chope wacho ni wami taulo gi. Koro mano kik bed ni e sababu momiyo okidhi school. Ka nitie sababu moro to kar taulo ni to wasegeng'oni. Koro watema ma wanyalo kaka dhano. Ero kama na skola sa warumo lakini inyalo bana tiekonwa kinyiso anto lek ni chopo kanye ing'iyo ni gini idwa chopo go kanye idwa expand iwuoga aonge dhi skunde mamoko koso. Mokwongo lek na en ni okoningo bed ni wawe tijewa ka wadhi timo gima sirkal oningo bed ni tim ka especially ka nitiere pesa mabe oningo bed ni nitiere pesa moket mar timo gik makama. Koro mokwongo anyalo wacho ni sirkal oningo kata jotendwa mamine oningo chwal wachni mondo gi wachni pesa ni oningo timre kama nikech iyudo jail ni kigo kwanono maber to ken pesa moro maduong' ahinya gachiel iyudo ni 1,500 nyalo cover nyathi achiel kuom gachiel. Koro mokwongo akwayo jotendwa mondo o make sure ni pesa mubedo allocated ne gigo ne taulogo ochopo. Mara riyo okwanyal wegini nikech kaka no wawacho kwachako ni okinyal rito okinyal bedo ni we anyis dwena ni wang' ni kikibi pod waonge gigo. Koro wanyalo timo mana ma wanyalo timo ka wa hope ni gik moko biro bedo maber. To mogik okadwa mana time aonge dhiang' nikech piny ngima gini timore ne nyiri te piny ngima jok moko chake ka gin joigni 10 jok moko chake ka gin joigni 14 jok moko kata ka gin joigni 18. Koro oken gima ni adwa timo mana aonge dhiang' kende. To igani tarik 28 kane piny gine wach mar ritruok endalo riani the topic ne data dignity and investment. Koro kan investment kanyo mo be waluongo ji wanyiso ji niya keturu pesa mondo kony ji mondo kony nyithindoge nikech magi ma ok wanyal ringo ok wanyal we en ka otimore pile ka pile. Ero kamana inya mano kanyero skola kinye mabende achwalo kony mag taulo mag ria ne nyithindo ainya mag aonge dhiang' primary school e Migori doge Migori County. Ero kamana inya kuom bedo kodwa e chiro ni mano mara mine owacho wadhi e yweyo waduogo kod weche manyien mamoko kik idhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del, kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadewo. Mano mor miwuoro e chunya. Sama solo yona tuana paka paka. Mano mor miwuoro e chunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadiher mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor, takwai mondi dial *860*418#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Machiegni kendo ka wadhi mbele en familia moro mawuok Kisumu ywago ratiro kod duoko malong'o bang' tho magalagala mar nyathigi manyako ma jahigni 17 mane somo e skul sekondar manyiri ma Alara. Familia no wacho ni ne ok omigi wach moro amora kotenore gi tuo mar nyargi ka koro gidwaro mondo tim nonro matut mar konyogi yango adieri e wi gima dine kel tho mar nyathi e skul. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Kuongo ne wuon nyithindo ni nyathi nie critical dakika achiel ginyise ni nyathi osetho. Kapenjo ni nyathi ang'o monego, ni nyathi noa e kitanda kama ne ninde e kitanda mapiny to luar piny to tho. Tho mapoya mar japuonjre Marian Owino e skul sekondar ma Alara mayudore e sub-county ma Kisumu West koro weyo chuny lit kod penjo mathoth ne familia mare. Ni to principal obiro oluongo mana japuonj machielo mondo tere osiptal ka wang'e osechung'. Onge kaka nyalo mana goni simu ni wuogi dhi e dispensary ma kama watero nyathi kanyo. To kuchopo to yudo ka nyathi otho mokwinjo kata nyathi ne tuo. Jonyuol Marian yango ni ne giloso kode e yor simu jumbe 2 motelo ne thone. Kama gilero ni ne oloso kodgi kongima kendo ne onge midhiero moro amora mane oyango negi. Kata kamano, weche ne oduogo lokore tich adek otieno bang' wuon mare Morris Owino yudo simu mayango ne tho mapoya mar nyare. 2 weeks back agocho ne nyathi school e simu mar reception to nyisa ni Marian awuo godo to biro monyisa ni mama nayudo pocket money mani oro na baba be nooro na matis koro an gi pesa maber nago asante tanyiso nyathi ni amano koro ber somo mana matek kiki perform kaka ni perform last time mane mawuoyo ne nyathi mogik to koro simu bigona kendo ni nyathi otho oginyisa nango motimo na nyathi. Wai mare Josephine Anyango siro wechegi koyango buok chuny lit kod kuyo masani familia no kaloe. En lit kabisa ne wan kendo ken mor ne wan kaka familia kech waluzo nyathi maduong' kabisa. Wito nyathi ma ja form 3 ok en tich mayot ahinya. Karet Akeyo ma en min Marian wachno koro weyo kod kiondko lit kod kuyo matamre gi nono. Tok nogona kata simu ni nyathi tuo mondo adhi atero osiptal. Koro an gi mana kwayo jo Alara ginyisa nang'o manotimo na nyathi mondo kata ka ike tang'e ni ang'o manotimo na nyathi. Ka e kama ringre japuonjre Marian oninde ka koro familia mare kwayo sirikal mondo donjre wachni okonygi kod chenro mag bero kaachiel kod nono wachni mondo giyud ratiro e wi tho nyargi. Adwaro sirikal mondo donje wachno
mondo ng'ina nang'o manotimo nyathi mane an go kata ka nolor nyathi mane healthy mane an go mane an go seche duto. Wakwayo sirikal mondo yie ochung' kodwa wayud kaka dwa tim postmortem mondo wang'e kuma thogni nowuoke mondo mi wabed gi kwe kata ken tuo moro manyien godo to pandore mokwang'eyo nikech gisani chunywa wacho gik mang'eny. Kata kanyen odiochienge mochopo tho nitie dhano tho, but at least wang'eni nyochalo nade kata ang'o manyo kelo tho mare. Korka kore kanoloso e yor ong'we yamo, japuonj maduong' ma Alara Mikai Agneta oyango wachno mowacho ni koro nitie lwet obila Madago bende oyango wachno ka gisingo mar dhi nyime kod nonro matut tok biro yudo dwoko mar bero magigeno ni familiano dhi timo kaka yor chiwo nonro. Kapod ringre Marian okane kar kano ringre ma Jaramogi, familiano pod dwaro dwoko malong'o e wi tho nyargi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Wach ma bende choponwa gie sani mawuok e kaunti no ma Homa Bay en ni gikone to koro oyawne jopiny stadium mondo gidonje. Inyaparo motelo kanyo no wach ni gibo chako donjo kogwen to gisani nyiswa ni oseyaw kendo ochiegni pong'. Kapo ni pok opong' to nyaka sani ochiegni pong'. Koro akia ni joma kinyi ne mondo ne bo timo nang'o. Mane wach ma bende inyiswa gie kinde machalo koda mendie ni alap ma Raila Odinga stadium ma Homa Bay makinyi time nyasi ma Madaraka jopiny osedonje kendo gisepong'o gi e kinde machalo koda ma. Komachielo en ni maloyo ji 15 mawuok Bamburi Mwisho kaunti ma Mombasa nigi tuo moko yangore ma jochiw thieth pod nono. Jodago wacho ni gintiere kod wich bar mager, del moruodho, lit e fundigi, tielo mokot e kin mamoko. Migawo mar thieth e kaunti no osekawo nonro kuom joma nigi ranyisi tuo no ero mar timo nonro. E kadak ma Bamburi Mwisho maidore sub county ma Kisauni e kaunti ma Mombasa, gimora mora neno mokwe ka jodak timo chenro gi modiochieng' kodiochieng'. Kata kamano e kardak ni tuo moro omuoch, tuo mosemako ji ma hewa 15. Unaweza kaa tu usikie kama goti linakuuma saa hizi. In the next 30 minutes wewe umekuwa mgonjwa, kichwa kinauma, mwili unauma, viungo, yani mdomo uchungu, huwezi kudescribe wa umwana nini, lakini wewe utakuwa ni mgonjwa uko chini kabisa. Na ugonjwa huo kama unaambukiza, kwa sababu sasa hivi mmoja akiwa mgonjwa kesho mwingine amekuwa mgonjwa. Mboto kabo kanishika mimi mwenyewe pia. Nikashukua na hiyo homa hivyo kuumwa na mwili, kichwa kuniuma, kisunzi, miguu kufura na kujikuna. Jodak wacho ni nyithindo ema nigi ranyisi maricho, ranyisi machalo wenge maramoge, del mahore kod olo. Moko kuom ranyisi magengo. Moko kuomgi ma odhi yudo thieth wacho ni imiyogi mana yadh gayo rem kende ka lakteche pod kia ni en tuo mane. Thoth ji paro ni en tuo no malandore. Nikaenda hospitali, nikapimwa damu, nikapatikana iko sawa. Daktari wakaniambia hawajui shida ni nini. Wakaniandikia painkillers na nikunywa maji nyingi. Ndiyo ina affect watoto. Watoto wamegonjeka sana. Tena watoto wakishikwa na hii ugonjwa wanakuwa na red eye. Inakohoza na kujikuna na mwili kufanya rashes na miguu kufura. Tend County ma Mombasa wacho ni giseyudo lipode kendo gisekawo nonro kuom moko kuom jomatuo ka girito duoko mar lab kowuok e riwruok mar Kemri ma Kilifi mondo ging'e ni ithiedhe nade. Watu wengi ni wagonjwa. Kwa hivyo watuambie kama kuna dawa za kuweka kwa maji ya kunywa, kama kuna dawa za kuspray, tunaomba serikali itusaidie, lakini huu ugonjwa upo na watu ni wagonjwa, watu wanagonjeka sana na ugonjwa huo auishi mapema. Jodak sani koro kwayo piny owacho ma kaunti no kod mano mamalo okas nonro no mondo ler ong'ere e wi gima tuoyo jodak ma Bamburi Mwisho. Mbalariany Marongo chako chenro mar chiwo tiegruok maonge chudo e weche mag tiyo kod mbui kaachiel kod lony mamoko mag teknolojia ma yudore e mbui moting'o mano manyalo somo pach dhano kendo timo gik mathoth ma dhano timo mong'ere kaka artificial intelligence ma itimo ne jopuonjre motieko klas 12. Jojuma nigi ler mathoth.
mbui kod teknolojia mamoko mag tudruok manyasani obiro kod ber mathoth ne jogo matiyo kodgi e yore mowinjore. Kata bed ni gintiere kod ber, komachielo bende osetudgi kod midhieche mamoko poni ok oti kodgi e yore makare. E okang' man ni oganda to ahinya rawere obedo kod lony makare matiyo kod mbui kod teknolojia mamoko manyasani e yo makare kendo geng'o badho ma itudo kod tiyo marach kod mbui kod teknolojia mamoko. Ten mbalariany Marongo dhi nyime kod chiwo tiegruok manono ne jopuonjre ma otiyo klas 12. E tielo mokwongo mar chendoni ma ochak e dweni, jopuonjre maromo 25 dhi nyime kod yudo tiegruok e mbalariany ni Marongo. We were training them on digital literacy, on how to handle different computer platforms and applications, how to navigate through the cyber security issues, and how to monetize their profiles. Jopuonje ma dhi nyime kod tiegruok ni ma ichiwo nono maonge chudo wach ne gisedo lony mopogore opogore e yore mag tiyo kod mbui kod teknolojia mamoko manyasani. I didn't know how to use computers, but I've gained more skills about how to use computers. I've known how to monetize my social media platforms, about what to post. I was very green in terms of ICT after coming here. I was taught on the various ways of monetizing, especially for content creators, so that you can be paid. Also the online jobs, when you are being given work, you can just use the AI tools which will help you. On the matters of cyberbullying, I was very educated that when using online, think twice before you post anything because it can haunt you forever. Mesha Kwafula wach ni kao kalukum tiegruok ni oyudo lony matiyo kod mbui kod teknolojia mamoko e loso pesa kod yore mamoko. One of the trainers presented on matters of cyberbullying and so on, whereby elaborated more on the use of social media and cyber. So I can say it's better because at least I've gained some skills when it comes to managing social media. Jalup Chancellor Mbalariany Marongo Ngire Samuel Gudu wach ni mbui kod lony moko manyasani ma oting'o mano manyalo somo pach dhano kendo timo gik ma dhano nyalo timo. Bende ong'ere kaka artificial intelligence obiro kod ber mathoth. Kar kamano bedo seti kodgi e yo marach. There's a lot to benefit from the internet, but there is also the negative consequences which we are alive to. But more so, we were also concerned about the misuse of internet. And therefore, we were telling the students on how to utilize the internet beneficially and avoid the negative aspects of the internet. Gudu wajne kaka mbalariany gombo margi en rawere tiyo kod mbui kod lony moko e yono makare ma yudo nweng'o kod konyruok moko gino momiyo gikawo okang' mar chiwo puonj mano rawere e yor tiyo kod mbui. We understand that artificial intelligence has come with a lot of benefits, but with also few challenges where some students would just want to use artificial intelligence to answer questions which they themselves have not synthesized properly. And therefore, our interest is to make sure that we allow the students and the staff to understand the power of artificial intelligence on how they can help us solve a lot of community problems, but at the same time, taking note of the disadvantages which we could avoid by creating platforms like what we created during our annual conference. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mana kaka nyisi kanyero ni weche mabende choponwa eni oyaw alap mano ma Raila Odinga mabende nyasi ma madaraka makiny timore motelo kanyero no selandi ni kiny kogwen ema ibiro yawe to kakineno kanyero mano oko mago mana jopiny mantiere oko kanyoero marito mondo gidonji mang'eny modhuro mabende osedonjo e iye kanyero kendo pichin mabende wayudo nyiso ni e alap noero gisani osepong magineno kanyero mano kanyero e alap gisani sa 4 mar otieno oneno ka jopiny osepongo mano stadium makinyi nyasi mar madaraka owinjo bedni timore ka inyalo paro kanyero oselandi ni alapno kiny ne yaw kogwen ne jopiny mondo donji to seche miyawe noero iyawe e kinde kanyero nyaka sa 11 mar okinyi mondo miji thuolo mondo oyud ka gisebeto kakineno kaluore ni gintiere oko kanyo kendo gisebeto chalo ni apisa magarita oyudo report mondo koro owene gi thuolo mondo gidonj e alap noero mano kanyero kaka jopiny gesani utieno masani gintiere e alap ma Raila Odinga Stadium mantiere Homa Bay kuma nyasi ma madaraka
owinjo bedi timore kata dhi timore e odiechieng' makiny. Wawinjane ang'o matimore. Uwoke pau kata laf ma Homa Bay wadhi e pau tuke kuma kocha maduong' mar Harambee Starlets Beldin Odemba olando kweth tim mare mar jotugo 23 mabiro tugo gi Morocco e tuko siep mano tarik 4 dwe manyien. Moko kuom jotugo moluongi kuom thuolo mokwongo gin kaka jagol mar Kibra Soccer Women Vivian Shionzo, Jabak Lea Andiema, Tumaini Waliula kod jago dier pap mano Diana Washera.